Jatend piny migosi William Ruto ochuogo aput moro mabende biro konyo kedo kod mibadhi pachoka. Aput no ting'o migepe 10 kama ting'o duol makedo kod mibadhi mano EACC, migao mar NIS, apisi mar jamin buche kod obila mago kwach kich mano DCI, ka apisi mar jatend piny ema bende biro tayo aput no, apisi mar Attorney General ma pachoka biro bedo jagoro mar aput no. Kanyakla bende migepe mamoko mabende omi thuolo mar bedo aput no gin kama oting'o duol mabende ochung'ne choko osuru pachoka mano KRA. Aput no igeno ni biro kedo kod mibadhi e yo makare pachoka. Kinde ni mabende jakom mar duol makedo kod mibadhi pachoka EACC mano David Oginde owacho ni mibadhi en midhiro maduong' ahinya pachoka. Oginde owacho ni mibadhi odwa jimbore mokalo, ka olero ni jogo mantiere lemo mopogore ahinya to jotelo mabende nyayo mibadhi ka ogilu chik kendo giyako mwandu jopiny. That the religious sector would provide a voice, would be the conscience of the nation, would stand up when things are not going right. The reality, however, is that some of pulpits have been captured by politics. We have heard of funds that are given to religious institutions being misused. We know of silence in the face of injustice, because, like somebody said, a dog with a bone in its mouth cannot bark. What is the undermining factor? Compromise of moral authority, political patronage within our religious sector. And I speak as one who belongs to that sector and has served there for a long time. Let me finish with the professional sector. And as I said, this is just a sample. It's not that these are the worst or these are the only ones. It's just that, just to tell us, show us how we have undermined this chapter 6. Kawdhi nyime en ni jatend migao mar arita